uru e X space kanye moyale wechewa kanye mwana wachako lose weche mag maandamano gi kanye be mwabro tieko wechewa duto jomadongo wacho nade Gen Z oramo aparo ni VOJ giwacho ni onge reverse gear aparo ni VOJ kama jatend piny Kenya nitie kata serikal mar Kenya kani neno jowete wa Linus Kaikai Joe Ageyo to gi Eric Latif kana otemo dayo dho mar migosi William Ruto kotemo penje ni to bo ng'eyo gima rawere dwaro apani kisenene space kata kuonde ma gisebet ka gindiko gisebet ka giwacho ni you don't get it manyiso ni jatend piny Kenya ok winj gima gidwaro ing'eni bura ma kama kani iluongo tiwacho ni wayaore ne bura biuru mondu kel weche ugo kuse kelo weche ugo to timo gimilongo ni TOR terms of reference to wawinjire ni 1 2 3 e weche mane ukelo gote magi agent magi short term 1 2 3 magi long term okay koro wawinjire ni to koro going forward ere kaka koro wa address short term gi long term kani neno kaka ni giwe space ni neno ka gocho mabeni sirikal oseketo negi nyaka agenda gine magina grieved manyiso ni gine monego beni miyo gi nafasi ni mondo gimi nyis sirikal ni ma e gima wadwaro mondo timnwa koro chal ka gima sirikal oketo gi e kona nyiso gi ni mae kaka gitwate mene kana ginyiso William Ruto ni you don't get it kaka wan no kelwa kaka wasebet kwa timo gik moko oke kaka nyithindo gitimo ang'owa timo gik gi koro mane gima sirikal okwongo ng'e ni to nyithindo mwadil godo gi gik gi gitimo nade koro ka wadwa donje space gi no to wadonjo nang'o wanyalo keto wiwa nade mondo wawinjre gi nyithindo gi mondo wawinj gik magitimo nade giwacho jatelo ni njoko seche mabeni asewinjo gik magiwacho wach mar CSS aketo tenge wach mar public debt wadhi timo audit ni winjo ko wacho no yie kata kelo special auditors mondo mi ong'i ting'eni magi ma okio mtata senator mabusi osebet ka wacho mano wacho pile ni ere debt register ma wantiere godo ang'o ma wachulo nikech budget wakidwago budget first charge en ga public debts manyiso ni igole ni ma igowi makoro wachulo igani waket tenge bas idhi igolo budget mar parliament igolo mar judiciary igolo koring'iyo mar executive donge kaka gitimoga koro ka conversation waonge go dhi bedo nade mar adek iwinjo ka jo Gen Z gi wacho mabenia ute nitiere institutions nitiere mar deal gi wach mar mibadhi corruption to ji osebedo ka imako ng'ato itere doho owuok chal ni onge gima timre giwacho mabeni wige ariyo magisebet ka ging'anyo ni gisetimo gimiluongo ni gi implement chapter 6 mar katiba iwinje space ka giwacho ni gi implement kech gitimo research gigolo gima jogi nitiere godo gik magisebet ka gitimo ne jo Kenya ni neno kata week mokadho cha kane finance bill okadho tich ang'wen second reading ni winjo ka giwacho ni boycott manyiso ni ne ging'iyo nyaka tije ma wabunge gi nitiere godo biashara magintiere godo to giwacho nang'owa boycott nikech gipenyo to jogi biashara gi giyudo nade gindalo magisebet ka gitimo ang'owa gisebet ka gintiere kaka wajumbe koro mane momiyo sirikal onego go back to the drawing board kata ka Barup Kosgei no osebet William Ruto no oseromo gi jo kanisa oseromo gi stakeholders to podi nyithindo gi oramo giwacho ni one forum wadwa ni mondo warome en space kendo ne giwacho ni wasebet ko kwauo maber lakini kibiro to wabro mi respect no wabro wuoyo maber kendo wabro mi nafasi mondo wach gimiwacho mondo wan be wanyisi gima wadwaro kora paro ni mani gima sirikal nikech list ni to ne gisewacho ni mano to maru oken maru mar ariyo ne giwacho mabeni weuru penjo wani leaders wagen nga wano kwan jok mubro luongo to dialogue to wacho ni ji matin ma watimo ang'o wane waromo godo kosetimo ang'o owinjre gidwaro space makata ja youth manie gweng' cha
be donjo ni mana gi nafasi mar penjo Ruto maswali mana kaka jayuth ma Nairobi ka, mana kaka jayuth mane Loka. Koro ne giwacho ni gin kar gin space, ok dialogue mar ji matin ma William Ruto gi jo kanisa gi jok moko gibiro winjrego, to giwacho ni kae kaka watimo ang'owa e kaka wabet. Koro kata ka giwacho ni gidwa leaders, joge wacho mabe ni wan watimo ang'owa, waonge leader.